marwa kaka wuotho kela Kanyagwal kuma bende adhi romo gi japur miluongo ni Rose Odhiambo. Kopogore gi tich mar puonjo ma bende en kawuono timo en niya, en japur mar mchele. Kawaida mchele en achiel kuom chiemo ma bende thoth jo Kenya ohero chamo kopogore gi kuon ma thoth ji ohero kete mesa. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro ni kaka pile an iluonga ni Alori Nyaka Black. Machiegni uru. Atwech ber inade idhi maber an bangima aneno ka koro ine janta erokamano anyonora e matindare ma kidogo dwa timonwa gicha lakini wachopo maber mane kaka wadaka Nyagwal erokamano. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gimini wuoni timo. Kachako gi nyinga an giluonga ni Rose Odhiambo. An achi Kanyagwal ka. An japur mar mchele. Mchele ni asepure koro kuom higni 5. En tich matiyo kaweyo mamoko matenge mwatimo kaka joma mine. Erokamano. To nikech iwacho ni wuoni japur ma bende nigi lony mar higni 5 korka mchele kanyo. Kani chako, gin ang'o ma ini wuon ni ng'iyo? Nang'iyo ni mchele ni en pur ma kawo kinde machuok. Ok odhi mabor ahinya. En pur ma kawo kang'eny to dweche 4. Ti isekeyo ma iyudo pesa ni ofuki. Mar ariyo nachaka ng'iyo ni mchele ni en gima timo maber thurwa ka. Thurwa ka pi hinyo waga. Koro kwa keto cham kaka oduma ok tim maber ahinya, bel bende timo maber lakini ok ahinya. Lakini mchele to timo maber 100%. To ka ini wuoni chako, gima kisungu dendo ni starting capital kata ohala kani chako pesa mani chako godo. Inyange kono to ne en pesa di. Okocho ni nyiso the exact amount of kaka ni chako. Kaka nachako gi pesa manayudo e riwruok mar joma mine. Waluongo ni mwaloka waluongo ni Kosalo kata iluongo ni community loans and savings and loans. Koro ne wariwore kaka joma mine kane watimo sharing out na yudo pesa moro matin ma ne omiyo chunya obedo gi gombo mar chako gi eka achiel. Pesa na manayudo ni ne nyalo romo mana tiyo koda eka achiel. Erokamano ahinya. To gin ber mage ma ini wuon kaka japur isenene kinde mar higni 5 ma bende isebedo kipuro mchele? Mchele osemiya ber mang'eny Nyaka Black. Mokwongo kana achako puro mchele, nachako kaluor nikech ne ok ang'eyo kaka itime ahinya. To nikech asebedo katime kwa muda, abede gi lony malony ni omiyo aseneno gik mang'eny kuome. Yuto mare maber osemiyo kata nyithinda sani an gi mosetieko university nikech mchele, an gi mantiere e university currently mana because of mchele no. To kata chiemo an gi stock mar chiemo maber. Kech okaya. Kamano. Wawachi ni sama upidho mchele, spacing kata nafas mar mchele bedo nang'o? Mchele wapuro e yore mopogore opogore. Nitie jok mapuro moro miluongo ni chabla. Kizungu luongo ni random. To nitie ma itime line. Koro mitime line ni en ga gimoro like 15 centimeters apart. Kiketo kodhi achiel. Okay, 15 centimeters apart by 10 centimeters. Koro en 15 by 10. To either wakete kodhi achiel kata kodhi gimoro wagole do wachako ndika. Kwa pidhika endi. Kuongwa chwe e puodho moro matin. Kwa sechwe kanyo bang' jumbe 2 kata 21 days to wa transplante wakele puodho maduong'. Koro puodho maduong' ka wan ga gi tol mirie. Inyalo bedo kodi kata matonde 5. Achiel chugo kocha. Batol konche chugo.
kete ariyo. Koro wakuongo wabeto, kwasebeto ma yugi otuo, yugi nyalo wang'o. Kanyo tinyalo ting'o gi e wi bando oko. Ndiri mwagoyo mageng'onwa pi kamoro achiel. Ting'ogi kanyo mondo mi kik chul. Bang' ma wapuro gi dry. Wapuro lowo motuo. Lowo motuo ni nyalo yugi moro like 2 weeks mondo otuo maber malore. Bang'e kasto itimo gimiluongo ni rotation, matiende ni rudo lope ka mondo gibed lowo matindo tindo makoro chalo nyuka cha. Mano kore ka puodho no ma chiegni ikore ne pitho. Bang' kwasetimo rotation, to wakwanyo yugi madidong'. Nitie manyalo dong' seche moko mol pi ka, nitie moko maloth matin mondo reduce nwa excess mar doyo. Ichoko gi windiri kaka ma. Gin kogol gi kucho tiketo gi kae. Be ema miyo ka bedo raised. Maloro puodho koro be ochako act kaka barrier mageng'onwa pi kik ring oko. Yeah. Bang' ka wasekwanyo yugi to kapok ne wakwanyo yugi ne watimo level to puodho bedo ma mondo mi ka mwaolo pi e puodho to pi romore e puodho wang' achiel. Ok ni kumoro ridre, kumoro ni malo. Ka pi donjo e puodho to donjo momako all parts mar puodho. To wakwanyo yugi ka wasekwanyo to wadhi timo uprooting, wapudho kodhi. Wachwe kucha. Wasepudho kodhi go, wakele puodho. Wakonyore gi jotich. Tich mchele ok inyal tiyo kendi. Otek. Ok inyal pidho kata ng'ata achiel kaka an kama ok anyal pidho kata kodhi ariyo. In 70 by 15 meters. Pidho ng'ata achiel. Wahaya jotich ma konyowa tich. Kosegolo kucha, takilo ka. To jok mana assign makonya chako tiye. Gipidhe kaka nwasetrain by 15 nafas momi mchele kodhi ka kodhi. Koro watime kamano nyaka watieki. Kisetieko pitho, gima nyaka i-maintain en pi. But the first 2 weeks bang' pitho, iweyo mchele mok iolo ne pi. Chuodho moko manyipidhe go ka, emiwego ma roots ka omak lo. Kosemako lo kore kibiro olo ne pi. Bang' wige ariyo gi, seche moko waolo pi ka, waketo fertilizer. Mano application mokwongo. Application mokwongo ni kiseketo, tinyalo weye puodho ka endi for something like 1 week. Mchele chame. Mchele chame. Chako donje. Chako kwanyo. Ditika buya. Maditia achiel ka ichako gologi. Kanyo be mibiro neno ka diponi mbendi kute moko omonjo. Inyalo tiyo gi insecticide. Kanyo be minyalo yudo kata mana ka samoro nitie kuonde moko mane ok oti maber. It fill gaps geko. Yeah. Mano after the first 2 weeks. Bang' mano, aweyo mchele niendi koro odongo kan be idoyo ma continue. Sasa maneno buya tabro golo. Abro dhi kode kamano nyaka mchele romo 1 month gi 2 weeks. Kose dwe achiel gi jumbe ariyo kama, wachako waketo mbolea. Mano second application. Kiseketo second application, kanyo be pod ing'iyo ka kute moko nyalo monji. Pod ichako itiyo gi yedhe madwarore kaluwore gi kudni momonji. Watimo kamano machop kama mchele koro chako keto nyithindo. Ochako mino kaka bel mino cha. Mchele be mino kaka bel. Koro seche momino cha, seche gube ka in gi uwezo, tinyalo keto fertilizer mondo mi koro onyuol nyithindo mang'eny. Ma kisetimo, ti maintain. Chiembe maduong' en pi. Ma ka pi onge, tikayo yugi. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno marwa, wadwa dhi e rusa moro mar dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get our Father. Experience the beauty of Kenya with exciting bush safaris by grabbing discount exclusive view travel clients at Samburu Samburu Shrubland and Hills. Have breakfast in the bush and enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sofa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Amrita Kwai, inie dhako maduong' e dalani, to kendo inie chiewo wadwa maduong'. Donge dawa ema nomiyo mama tigoni mokwongo? To koro kaka in, chiwoi mokwongo e dalani, ber ka koro inie mirwake. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka bende pod wan e puodho mar mchele kawuono nikech ji mang'eny oseng'eyo ni ka wan yo mar Ahero koni kata alwora mar Ahero, gima nyaka ng'ato ng'e ni Ahero timo maber korka mchele. To gi kawuono wadwa ng'iyo kit kidienje mag mchele ma bende nitiere e alwora mantie. Tang'o miyo japur neno ni ber mondo en owuon opidh kidieny ma en owuon en godo e puodho. Madam Rose, to nikech sama nwange kombaka ka ni nyisa ni eti in iwuon kaka japur ipidho kidieny 3. Ang'o mano mijing'o mar donje kidieny ma in iwuon ipidho? Gin ang'o mane ng'iyo? Okay, an kaka japur apidho kidienje 3. 8554 IR to gi Kwamboka. Gine ma gitimo maber thurwa ka be momiyo an kaka japur naneno na pidhgi. Pogruok mane malich ahinya e kind kidieny 3 ne wacho? Pogruok maduong' mantie kindgi kaka IR ok onyuol mang'eny. Market ne be though ni en ready to ok sell faster. To ariyo mamoko ka gin to gin hot cake. Gin gi dhiga. Gin moro man gi tikcha makata ka jirani tedo to influence ne winjore koni. Mago seikre na moe tirege to in gi mchele mesa. Rego butere ni watero e mill. Rego sana watimo e irrigation board. Rego watimo irrigation board kata Ahero. Yeah.
Gin bei mar japur mar mchele kose na bei ma kawaida? Ya, nitie bei mar japur. Japur 1 kilogram girego gi 15 shillings. No, 2 kilograms ema girego gi 15 shillings. Yeah. Manyiso ni kitero gunia kata man Mara 100 bags, 100 kilograms, to end something like 300. Mano bei man kare. Yeah. Koro aina ni wapi ni gi juma kadi adeko sare. Ma juma chia. Juma chia. Ai to okete bag. Igole puodho kacha bene okawacho ni nyaka black. Tinde sani Nyasaye okonyowa. Mechanization obiro nwa kachon ne wang'ade gi machine sickle. To kendo ne tedious. No tek ma itie the whole night. Joma ng'ole daytime, the whole day. Joma be biro chwade mondo odong kaka ma bende tiyo gotieno thuru. But sani wan gi combine harvester matime in 30 minutes. Wauso e gunia to chiro kaka igani to chiro nyorach. Nekech jopur mang'eny nyo oko venture e Kwamboka gi variety machielo cha. Nyo mang'eny odhi for IR. To IR no nyo bet ka chiche ok ni mala ahinya. But ousore. Anto meka to nya uso. Yes, nya uso gi johala mana magine machiegni. Moko be part of it moko nwatero NCPB. Ne wariwore kaka nti kaka ne wane group moro ma oter kono. Koro mamoko to nchi wausa locally. Do nini pimo gi e kilo. Ma kila chiel nyoche gi kawa at 43 shillings. Yeah. Koni ke haya, for example, kan gi 1 acre ma bende ok nyal tigo dichieng' achiel, abro poge into 4. Mateni eka achiel anyalo tiyo in 4 days. Koro eka achiel ni abro tiyo gi ji adek for 4 days. To ji adek gi ng'ato ka ng'ato agi 400 shillings per day. 400 shillings per day. Koro mane kaka watiyo kodgi. Erokamano. In kaka japur, ginang'o ma ng'ato mawach ni dwa chako puro mchele nyaka ng'i kata nyaka bed godo kapok ochako? Mondo mi mchele ika maber, los puodho maber kaka dwarore, ma yore te mag puodho ipure seche madwarore, mbolea ka bende ikete seche madwarore, kodhi gima duong' mogik ma determine keyo en kodhi. Nitie kothe mok nyuol ma en kati iket gi mana pare bura achiel to gibiro mana dongo ka gina paro kende. Koro ing'iyo kodhi ma kiketo kati ikete achiel to nyalo miyi kata mana 20. Onyuolo nyithinde 20 bethegegi. Koro sama ipuro mchele kidwa ni mondo yud keyo maber, ng'i variety mar kodhi. Mar ariyo, ng'i ni iketo mbolea e kinde marom nade. Kaka dwarore koso mana mar wuondo ni watimcha. Mar adek, pi nyaka bed ni nitie. Pi nyaka bed ni nitie puodho moromo. Kasto mar ang'wen en kaka thurwa ka wan mostly gweng'wa ni en kama liet. Mchele bet timo maber kuonde ma liet no bet nitie. Koro temperature makarwa ka to ber gi mchele. Yeah. To mchele wuon otimo maber e lo machal nade? Mchele timo maber e lo marateng', anywang' marateng' cha. Ma korudore kaka nyuka to kilingrie tiyuai. Ok inyal wuok, ok igol tindi kama. Iyuai kilingrie maber nikech lo marateng' ni korude maber to tut ma inyalo dhi michop ku. Koro mano en lo maber sana gi mchele. Odiochieng' maber kibire puodho, mokwongo tich mchele ni ok dwar ng'ama dende ng'ama sik tuore nikech most of the time isike pi. Koro nyaka ibed ng'ama ngima to kendo nyaka ibed ng'ama chiemo maber. Ok en tich mayot. Ng'ama tiyo mchele nyaka chiem maber. Kapok ibire puodho, ne ni ichamo giri moro ma ok idonje puodho gi nono, ok ang' niti. E gweng' ka tuoche mathagowa nitie 2 madongo. Nitie tuo mamako ji matudre gi line mar lach nikech bede picha, kute manyuole pika donjo e rembwa. Aya, tuo machielo ma bende thago ji karwa ka ahinya en malaria. Nikech watiyo kuonde ma pi ng'eny, suna bende nyuol kama ng'eny. Koro suna gi kata mane puodho ka, en mani sani to koro pi beto dok. To di koro wasiko mana ni
dikoro wapamre apanya nikech suna. Seche magi kayowa ni wayudo malaria. But anyalo wacho ni county government osetimo maber. Wan gi hospital machiegni ka Kanyagwal dispensary. Ng'ata mowinjo ka dende lit chopo kanyo kendo wayudo yath kuonde geko e kuonde mwayude konyruok. Tuo machando e mchele ahinya en abach. Abach ni en kodonjo to onge gimikayo ka mchele o thrive yes to onge gima nie iye. Koro ento ka inene chon kapoko ene ai puodho kapoko landre to yadhe en mana pudhe to wite oko. En pudhe to wite oko. Mano kende e yadhe. To en bende tuo mahinyowa ma kodonjo ni e puodho to ikwanori ni kayo zero. Kamano. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni mchele manie puodho ni koro romo ng'ato nego bed ni kae? Ya mondo mi ing'e ni mchenda ni koro oromo kinde monego bed ni gole oko e puodho, sama ochako keto nyithindo cha en dark green, en ralum mohore kabisa ka it oduma. Aya koro bang' gimoro ka jumbe 3 to kelo kala moro ma yellow gold cha. Kaka koro mane puodho kain. Ma oseto ineno kata ka pudhe kamano to owawuodo ng'e lweta. En oseromo goloko ma kobudho to mana nikech achiel mantie iye ka gima pod green ka. Koselokore golden yellow kama to mano nyiso ni mchele no ochiek. Kasto kata kidiye kama tiwinjo kotek. Matieni oseloso kodhi cha iye. Yeah. To ini wuon kisegolo gi puodho ka itero gi kae? Mchele ka segole puodho to bagging watime puodho ka. Kech bagging watime puodho ka nikech onge kaka inyalo tere nyaka dala ka okikete bag. Kasto nitie tingni mabe wayudo through cooperative society ma golonwa gi e puodho ka nyaka e store. Ka diponi ng'ato nigi store e dala ne titere store me dala ni but okikane pod idhi timne gimoro ni mocho, drying floor. Wan gi kuonde ma waketo mwanyalo moche kaka kama ne wadonjo gocha. Mano itiyogo kaka drying floor. Koro bang' drying no kore kiri bag titwang'e tinyalo kane kapod irito favorable market. To e drying floor ka okawo ndalo marom nade? Ka to luwore gi chieng'. Ka chieng' nitie kaka juma achiel mokalo ka to maybe a day. Mano chieng' ka chieng' nitie ore mang'eny to mchele tuo dichiel. To kotin to nyalo kawi 2 days kata 3. Mano kang'eny. Aito bang'e ka usekete bag ichaki kane sto kirito odichieng' mabende odichieng' miyudo chiro ma nyalo favor yi. Gin ang'o challenges magi ma ini wuon kaka japur isekale e kinde ma bende isebedo kipuro mchele? Challenge mwayudo maduong' e pur mar mchele ni kaka japur mchele en market. Mchele chiek kaendi mang'eny kabisa. To chiro mwaonge go. Chiro waonge go kabisa. Koro mane challenge maduong' madawach ni hinyo. Keyo to wakeyo ma kata sani e mier ka gikiwuothe mchele daba. Mile en mchele. Yeah. Koro market no ema hinyo wanga. Kasto nitie jowa moko be manyalo wacho ni pod nigi kia kinyise ni variety ema nyalo favor to stike mare moro machon cha. Koro miyo okuke maber. But kiluori gi kaka puonj ma wayudo wacho to ikeke maber kabisa. Tudruok mane ma ini wuon in godo gi bank mar Equity? Bank mar Equity to sekonya. Atiyo kodgi to gin to pok anyisogi ni atiyo kodgi nikech japur. En mani yuto na mayudo tatero kuno. Koro seche madhi ni miya uru gimoro matin mabeto kut to gimiya. Koro kanyo gisekonya to ging'e ni gikonya gi sababu mane. Pok ayawo negi. Manyiso ni in koro kibiro to ging'e mani ni customer ma. Ana customer to ging'e ni an customer ma japur. Isebedo keno kodgi kuom kinde marom. To kiwuoyo wach hola, interest gi chalo nade? Sama iduoko gi interest marom nade? Interest gi ber. En favorable ne japur. Kasto imi thuolo. Kaka neno kaka tiyo kodgi. Ok ane ka githung' ahinya kaka bengi mamoko gieki. Gimiya thuolo. Ok ane ka an kodgi gi pek. Erokamano. In kaka japur, gin ang'o ma ng'ato mawach ni dwa chako puro mchele nyaka ng'e?
kata nyaka bed godo kapok ochako. Mokwongo idwa venture e pur mar mchele ni, nyaka ibed gi puodho. Kionge gi mari wuon to nyaka ilis. Mabe ok en pesa matin, leasing en pesa mang'eny. Sani eka achiel dhi gi something like 18,000 kidwa lease. Koro nyaka ine ni in gi puodho ma katin mondo mi ine ber mchele, to kik ipur puodho mathin ne eka achiel. Chaka ne gi eka achiel neka ibiro neno ber mchele. Aya, mar ariyo, capital. Mchele ok inyal tiyo gi kori. Mchele itiyo go ganda, to ganda gi be ok inyal tiyo ni nono. Nyaka ichuli. Koro nyaka ibed gi pesa. Mabe pesa ma katin to something like 50,000 nyaka ibed go. Mano titiya tiya successfully mitieko. Mchele seche ma osechako keto nyithindo, nyaka iriembne winyo, nikech winyo go chele iwacho ga ni gin gimoro achiel. Kama winyo nitie, nyaka bed ni mchele ni kanyo. Kama mchele nitie be winyo be nyaka bedie. Koro gima duong' mosebedo ka konyowa kuom winyo en hiring jorito. Iluongo ni bird scarers. Ihaya gima ka in gi eka achiel to ka bet ibedo gi ji ariyo. Mano to ikeyo maber. Jogi nyalo gore gi winyo gi maber kabisa. Wach mogik ne ng'at ma samoro neno chenro ma kawuono ni, ma in kaka japur diher jiwo godo janeno? Daher wacho ne jowadwa ni pur mchele ber. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere, e yo maber gi kaka idware. Nikech mchele inyalo yudo pesa maber bang' dweche 3 ma pesa ni lok ngimani. Mar ariyo, anyiso jopur ni onego wabedi kama wakete pesawa. Pesa ok inyal kane ot ni teno go wiyi. To kendo seche be miketo pesa i ot kacha, ing'e ni ibiro nene iwuodhe kachiel achiel. Kipo onge. Koro kikete bengi kacha tigo kwano ni this time kata this month adwa tiyo gi amount marom kama, adhi a withdraw amount madwa tiyo go ni. Koro aneno ni onego wabedi kar keno mwakane pesa wa, kata ka uso to ka pesa okobire lweta to statement to nyisa ni pesa an go kama to kan na go kama chielo. Anto kikora ta deal gi Equity. Anakeno kodgi mabe. Aneno ka ok adhi kodgi marach. Namba na tanyalo miyogi. Namba na en 0720 43 21 13. Yes. Namba na en 07 43 21 13. Bendi ng'eyo gima daher ni ng'e kuom mchele. Achiel kuom gigo monego bed ni ng'eyo kuom mchele ni thoth ji kata oganda mang'eny ohero tiyo kode kaluwore ni chiemo mopogore gi kuon en mchele. Mar ariyo, kisungu wacho ni brown rice kata mchele marabur ober nikech en gi fiber ma bende konyo dend dhano. Mar adek, iwacho ni kidieny mar mchele ng'eny gi kalo 40,000. To nikech bende iwacho ni kopogore gi mchele, adwa ni hernia ing'e niya ber ma ng'ato bende nyalo yudo kochamo mchele niya ne jogo man gi tuoche aina mag kansa, ng'ato kochamo mchele to duoko tuo mar kansa chien. Jo man gi tuoche aina mag blood pressure bende mchele duoko tuo ni chien. To nikech nyidendi matinde wan godo sani ohero dusruok, kopogore gi mchele michamo, inyalo tiyo gi sabun miluongo ni rice soap. Rice soap ni en nang'o? Nyidendi masani nyalo luoko kode wangi, manyiso ni dusruok kata miyo wangi pichni kabisa. To nikech tinde giloko nyinge, giluonge ni skin care routine. To in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ne wasesingo ten gima wasebedo kwatimo. Kamoro amora ma intie, kioronwa ote to wan wawegi wachopo. Mar ariyo bende inyalo tiyo gi account mara mar Facebook, Instagram kata Twitter ma bende en Lorino Mondi man gi nyaka black to e bathe kanyo. Yiena mondo akaw thuolo mar goniero kamano in janeno mibedo kodwa chakre ne wachak tayo chenro nyaka sani wachopo giko. Yiena mondo agoniero kamano ka Ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka black. Oriti masani.